Nyikal isebedo ka kidhiro chenro mopogore opogore mago mag neno lokruok adero timore e sekta mar thieth kama ochope ni en lokruok madhi bedo ka konyo ngima dhano koso en madhi medo hinyogi koso ma en lokruok ma oganda nyalo bedo ka rito mondo mi gik moko ochung' e yo moro makare chenro mar SHA ni ka koro entiere e kor gwenge. En paro maber mitimo marach ok oti Samuel oseni ok oti ji chandore nikech kaka komiti wasewacho kata citizen na wache gini dogi magini ne kaka gini ti gi nif machon ka magini riw gi mag gigi chako manyien pesa makore kidwa chok sani marom machul to manose chok ka nitio link kamoro ok tigo idwaro rekod manyien iketi manyien iregister ang'amu no kawakan namba ni machon to gilok to giket SHA tiditi irikni kode be ok gichako rikni sani kata ndalo mani keto bill ni no pa wudi chief nyalo paro ni waketo amendment magima ne chano amendment en kaka lokruok dibet gik mokariyo mane wagone koko amendment kaka lokruok dibet kiwuok e nif kidhiye SHA negi ogi winjowa giketo nigi go kura magiyombo negi yombo gi kura to koro sani to tamore tiyo okoti ji registration onge claim onge registration ema kelo pesa claim emichulo go ji ka koro pesa madonjo onge nikech ji ok nyal register namba ni be jikia to ng'ama dhi thiedhi bende kong'e kaka ang'o chule ang' noyie okoko ni chula ng'ami wacho ni dhi chule ok biti mang'o to gin one committee wadage wanyisi nyoro nyaketo gini WhatsApp wa mar committee colleagues registration in SHA is not working people are suffering let us act on this we need to meet urgently with Ministry of Health SHA and Safaricom to find a practical solution for the people who need care. Martin Nemanyoduoko ni I concur. I have received several complaints and paying out of pocket for stranded people. Remember Manyere Watch. We need an urgent meeting this week. I've been asking what became of the planned meeting without a response. Member Manandi, I tried a SHA registration drive yesterday. I was at expense to explain and answer the concerns raised by those who came for the exercise. The community health promoters were asking the most basic of questions regarding the system. Angima nyo miandiko nyo ange ngato mobiro dala wano kinyi kibiru miechwa joma tuo nitie joma swach school fees gigi duto nitie nyo chan gije tuo mana kone chon gini kise register meko ribete ne NHF kata sasani tidi thiedhi en gigi monego tere yengo koro koni kiyudo siling katilo sani onego beda dek chon en auchiel to waketi tibirit ndalo nikech oken tuo masani inyari tunakadalo chope nyo watemo matere nyaka Kombewa mondo joma timo go tim register otim registration to nitie namba mirito ni duogi to ok timango ok duogi ka namba no duogo koro thiedhi Shif ok tisani wanyisi pogruok kind NHF kod SHA SHA en authority ka good chief owacho to nitie pesni nyadidek manie e SHA ka nitie Shif en pesa michoko ma ng'ato choko dwe ka dwe kind kondiki kati dhi chulo mari wuon mano Shif en pesa michoko social health insurance fund machielo en primary health care fund ni en owuok kuom Sirkal ma en osuru migoyo tikawe en monego dhi uti kode ka chakre level 3 manen ga health center chon gi level 2 gi dispensary to kata gi health gi community health workers gi community ma level 1 nikech kanyo kinya thiedhi ji gi primary health care no to joma tin maburo bet matuo ka kori chope level 4 kuma kori dhi ninde hospital iyangi koro Shif kao machielo en iluongo ni emergency and chronic care tende ni ka pesa orumo to kori timbre nadi koro Sirkal bende chako keto pesa moro kayo onego ket pesa moro kanyo to emergency teni kama tuo marako yudie kata mto kutuomi to tumi mabut Nairobi hospital ok ring kodi ni didwar kodi hospital ma Sirkal to do konyi gi kanyo to koro chando kone biro ni kuomi but private hospital to rwaki kuro ng'ama biro chulo koro pesa ni ikete mondo samiti edhino kik ring kodi
en ibi chule. Ariyo gi gin puk nyocha wakete pesa matin committee gin puk gi chako tich malong'o. To Shif mane tiyo machal gi NHIF mane onego gigola gola NHIF to giduoge Shif ni bende ok ti nikech giketo riekni mang'eny ni joka ne corrupt koro gigo jogo duto system mane gitiyogo wadwaro system manyien. To system manyien gima gikelo bende osebiro gi koko ki adani gi nitie. Jogi ok gin joma an broad base wan tiere no an pod akoni nyaka wakwera jogi moriere Cleophas ni gik moko ok tim. SHA